nitiere gi ratiche. Meshack samoro kok siro to samoro Sharon ana siro. Nang'o mani kore yanya nikech asiro to samoro awacho gimomiyo nasiro. Nikech odiochieng' manyoro Meshack niwinjo moko kuom jod bura mabende nasiro paro mar chik mar omenda. Ne gilieko gik mopogore opogore gimomiyo ne gisiro paro mar chik mar omenda. Mana kwedo be no winjo ka kwedo paro mar chik makama. Koro erokamano Sharon. Gimoro nitie monengo nyikwa Ramogi koro obed gi ng'eyo kuome. Ineno yo manyo nyithindogi okelo godo ng'anyo e mbui. Dhi loko gimoro amora nikech kaontis wan go man gi problems mwanene national government gi. Nyiso ni nyithindogi dhi devolve gini to oversight county. To chik nitiere pend chik moyiene citizens to oversight government, bed ni en county government kata national government. Gima dhi timore mbele ka Sharon ma wabro neno ka gisetieko gi national government gi national assembly to gibro ridore kuom MCAs gi governors mondo giket gi tesre kuom accountability mar omenda mimiyogi. Sani wadhi e national government watimo ma kosetieki pesa ioro mwalo gibro regroup themselves e county ka county ka gitimo public citizen oversight. Nyiso ni gini dhi konyo Kenya e kiwango moro. To gima adwa wacho en ni mondo mi ne gikaw atua mar chopo e nembni mar jotelo mo represent gi en ni gilearn from the previous mistake very quickly. Ma wan osekawa many years kaka millennials mondo wa understand. Gineno chik mar omenda ma 2023 gi yo mano kalego. Gineno kaka wabunge notimore kodgi. Gineno kaka wabunge ne wuoyo oko ka wacho ni gino rach to gidonjo yie kucho to gigo yes ni gino ber. Inyalo paro ni contentious issue e 2023 finance bill ne en wach mar mafuta mane dhi double from 8% VAT from 8% to 16% mane dhi idho bech ngima e gik mang'eny. Don kata mana sani mauta pod ni winjo kanyo mauta pod nitie kanyo. But gima temo wacho en ni kane gineno yo mane wa handle godo wabunge kaka millennials to gi generation X to gifwenyo ni nitie gap maduong' kuom kaka ne agoro gi an o handle wabunge. Koro giwacho ni elony manyasani wachopo ir jogi kendwa one on one. Emomiyo ne manyo nembni gi. Koro ginyiso gi makik mheshimiwa nikech moko kuomgi nodhi ogo yes kendo wan kodgi nyaka chama ma wantie gi Azimio koni. Mano dhi ogo yes anaromo kodgi odiochieng' kendo wago mbekni gi. Samoro kipenje ni mheshimiwa ang'o manomigo yes giwacho nago yes nikech nadwa ni mondo ger udi e Nairobi ka bla bla to udi adi moseger gi yes ni no nyaka sani ok ginyal pinpoint ni yes ne osekelo udi adi up to now. Osuru tichok. Koro generation Z ofwenyo ni jogi ok gin jok ma itieko go e rally kata iwuoche TV e wang' jowi kaka koro sani jomoko wuochwa ni titieko gi kanyo ni mheshimiwa osepromise ni odhi timo gini. Kogike yot kucho tiyudo ka otimo mopogore to moko kuomgi bendo ringo ma ok obede i odno samigo kura nikech nya neno data wacho ni e chambwa achiel mar jokanyana mar ODM ne actually Azimio side in general ne walose wabunge 30 mane onge e kura mar 2023 finance bill. Omiyo sani ni neno ka jagoro marwa oketo matek kendo go matek ni nyaki bede odno kata wuotho onge sani e Azimio wabunge kata nyoro nyo wan gi Honorable Kalonzo gi Eugene gi ni Azimio leaders nyo waluongo wabunge kata chiel nyaka Anthony Oluoch gi ni manyo wadhi e bunge gi nyo gochne gi Kalonzo ni in bed kanyo kikitem ni timorinad ni biro wadwa ni gibed kanyo mondo jopiny onge ni SMS gi cha otiyo koso otiyo nikech kanyo kwa wuoke to Gen Z koro bro nyiso wa wan sani waluwa bang' Gen Z gibro nyiso wa ni ka jogi otamore winjo wache SMS gi simbe mwagonegi gi WhatsApp message koro wadhi e mane nyi neno ka David ndiyo temo tugo kodgi matin ni gigo gin social media ema no choro gi nyaka a point nikech David ndi no make a comment ni social media
ok nyal chenjo gimoro amora. Politics is a point of contact. To giwacho ni sawa, ka en a point of contact, ok ni gik makete page na e Facebook. Kare koro wamany namba gi mondo wabed gi point of contact. Giyudo nembni gibedo gi point of contact. Omiyo sani ka point of contact bo tamore, to gibro nyisowa, jenzie ma bo nyisowa ni kwa ka twadhi kanyo. Mana kwa nyakoronge juanga, nyaka sani nyakoronge juanga ng'anyo mamulo chake county mon ma Kisumu kabine jopiny no kwa mar mondo miyo rad kanyo kumongere kaka Kondele People's Park roundabout ma Kondele mantiere county ma Kisumu kanyo. Millicent Adembo nitiere kanyo, wachigni tudre koda jopiny osechokore kanyo mano mar chako ng'anyo mamulo.